TV Nairobi. Ogai mar ODM Raila Odinga oseyo chenro mar jatend piny Kenya William Ruto mar manyo ne Jokenya tije pinje maoko kane olose kaunti ma Kilifi e kinde nyasi mar ndiko jokanyo manyien mag ODM e kaunti no. Raila wacho ni en tij jatend piny mar chuogo thuolo mag tije ne Jokenya pacho kae ma ok pinje maoko. Chris Owino nigi ler mar wachno. Ogai mar ODM Raila Odinga otero siasa mag machungwa e kaunti ma Kilifi kama ne omako amen kod jatend piny William Ruto e wi chenro mare mar manyo ne Jokenya tije e pinje ma oko. Kata odoko ni Ruto osebedo ka sungo chenro makamano kaka yo mar duoko piny nok mar tije e kind rowere e pacho kae, Raila wacho ni ok en tich mar jatend piny mar miyo Jokenya tije e pinje ma oko. Kazi ya nje kila Mkenya ambaye ana uwezo anaweza kwenda kutafutia. Sio kazi ya serikali. Responsibility of the government is to create jobs within the country, not to look for jobs outside the country. Raila neno chenro makamano kod wang' mopogore ka opime kod chenro madhi loko Jokenya wasumbni e pinje ma oko. Hii ni kusema unataka kutuma Wakenya kwa utumwa. Kazi ya nje kila Mkenya ambaye ana uwezo anaweza kwenda kutafutia. Sio kazi ya serikali. Responsibility of the government is to create jobs within the country, not to look for jobs outside the country. Siasa mag ywaruok e kind bede sirikal bende odhi nyime e kinde ma Raila oseyo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom mako mafuanda tend od bura mamalo. Ne oseyo kang' mar spika mar od bura kaachiel gi Senate mar dhi e kar jot maduong' ma jatend piny e kinde ma jatend piny keto koko e paro mar chik ka owacho ni ma en ataro mar katiba. These days we've seen the Speaker of the Senate and the National Assembly going to the State House to stand there witnessing the President signing the bill. This is because the legislature has been captured by the executive. Jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna bende otiyo kod thuolo makamano mar chayo piny owacho kuom duoko piny omenda mane onego chwal ne duond bura mar ODM. Kwa sababu yeye anataka kuvilemaza vyama vya kisiasa na taasisi zote za kidemokrasia, alipeleka mswada bungeni wakanyoa shilingi milioni 800 kutoka kwa ile bilioni 1.4. Zikasalia shilingi milioni 600 peke yake. Eti zigawanye kwa vyama 48 ambavyo vilikuwa kupata fedha hizo. Sifuna lieko ni ma en chenro mar sirikal mar mbeko duond bura mar ODM e chenro mare mar keto piny owacho e koke. Chris Owino, Ramogi TV.